Oyawre kendo nyako Ramogi Juang kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni nonro mar Gaset nyinga Joyce Oduoro. Okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jafwambo ma en jandiko mwadwa lidho godo Gaset mar Daily Nation kaachiel kod The Standard ma bende walidho pile pile. Mar misiso idhi nyiewo Gaset momori okinyi ma kawuono ibed piny isom e yo makare. Machiegni ahinya Boniface Otieno nonro mar Gaset. Erokamano. Boniface Otieno jandiko, ji nyalo penjo ni indiko kanye? Erokamano Joyce kuom thuolo makende Ramogi TV kae. Ago erokamano kabisa. Kapok adhi introduction mar nandiko kanye, adwa goni Nyasaye erokamano kuom yawonwa piny nono odiochieng' ma kawuono. Kendo ageno ni oganda onagi kuonde duto ma gintie, bombe ma Nairobi, Mombasa, Kitale, kamoro amora ma ji nitie. Waru maber kendo wasemako gimoro ma watimo. Anto ajandiko e Gaset mar Nation Media Group kod Business Daily main kambi mar The Nation Media Group Nairobi kae. Andiko weche mag ohala. Erokamano. Maktene ni nja ohala matuklu. Weche mag ohala iwinjo makare. Kamano. Kata kamano waneno Gaset mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Pile ka pile ang'eyo ni ka ndiko wach muketo ito Gaset mokwongo en wach monego bed ni lombo wang' joneno e yo makare, kata wach ma ng'ato koneno kacha to wacho ni we anyiewa ne Gaset mar mondo mi adhi asom kalore ni wach ma kamayo mako wang'a. Ka wang'iyo Gazede ariyo gi mar The Standard gi mar Daily Nation, ipa nang'o momiyo ne giwacho ni thuond weche ariyo gi ema giketo kinyi ma kawuono. Nikech aneno ka The Standard oketo kae ni penj maduong' ma bende onyalo wacho ni en tem maduong' ma bende sani jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo tok ka jong'ad bura ne osechungo chenro mar piedho kata dayo dho jogoro mongirore ma bende dhi mbele e od bura mamalo. Erokamano. Wach ni otek. Nyoro doho mamalo iluongo ni gi kisungu ni Employment and Labor Relations Court nyo chungo vetting process manyocha dhi mbele mar jolup jotend migape serikal masani. Kendo appeal nochwal mbele kod the Law Society of Kenya mawacho ni puotho mar jogi ok nyal dhi mbele nikech number 1 gimiluongo ni gender balance onge list mar ji 51 ka. Number 2 yudhe onge list ni. Number 3 joma mine list mar ji 51 joma mine gin dhano 11 kende. Matine ni onge two-third gender balance. Two-third gender balance onge. To two-third gender balance ni wach en wach mosewer kabisa Kenya kae. Akia gimomiyo wach ni bedo pile ka pile dhano puuzae. Mara ng'wen iwacho ni list ni oken balance in terms of regions. For example, nitie nominees 13 mawuok e hoho mar Okak, Kalenjin community to be specific. Nitiere nominees kendo 13 mawuok e Got Kocha. Koro Law Society of Kenya wacho ni wach ni nyaka chungi mondo wadoge drawing board list manyien mondo olosi ma or take into account weche gite gender balance, youth representations, marginalized communities kod weche machalo kamago. But anto nyabuok sana nikech despite ni doho nyo kelo amri bo wacho ni puoth mar jogi ochungi, bunge to nyo dhi mbele. Mano bende makore kelo nikech kaluone ni bura makamano nego bed ni winjo tarik 21 mano dwe mar 11 higani. Penje ni koro jatend piny Kenya William Ruto bende obiro yie ni chenro makamano ochungi mar mondo mi sirikal mare kik dhi mbele kod tiyo, kose en bende obiro mana dhi ataro mar chik mar doho kaka jal mano kao loch e lwete osebedo katimo. Wach makamano neno komi peka e it Gaset mar 4 mar Gaset ni mar The Standard okinyi makawuono. Aka bende wacho kae odiochieng' manyoro ne waneno ka kamitino mabende ochung'ne weche kamiti mano mar wechego mag lweny odiochieng' manyoro nodhi mana mbele kod dayo dho jogoro mongirore ma bende nonego bed ni gidayo dhogi ka giwacho ni gin pok giyudo oboke moramora ma bende nyiso gi ni gichung chenro mar dayo dho jogoro mongirore. Correct. Joyce, wach ni en wach matek kabisa kendo serikand moluor ker marwa William Ruto kendo yudore kama
kisungu wacho ni Pandora's box. Omiyo koro nyaka to giamua ni gidwa luwo chik koso gidwa luwo chik. Mago e options magin go. Number one, claims mokonyo giwacho ni an pok wabedo served ga. Tinde pinyo biro digital. Judgment ama ruling wuok ga court to immediately ma judge tieka ni to bed ioro nigo electronically. Koro gimana nyalo wach ni jatend piny moluor William Ruto yudre kama tek mokalo, omiyo to nyaka koro ano amua. To amuzi mokawo e weche machalo kamae ema biro miyo jopiny biro amua ni kochopo 20 after 5 years 2027 gibiro yiere kendo koso gibi yiere. En jatend piny mabiro luwo chike koso gibi luwo chike. An gi kokora abed ni an one of the osiepene machiegni to anyalo kuodhone ni jatelo luwo chik okotami bedo jatelo maber. Kendo gie wach ni an to gi kokora anyalo wacho ni Law Society of Kenya gin kare. Nikech ne kata mane list ni owuok ngur maduong' ne nitie. Dhano ne ywak kabisa to kara Kenya ni ok en mar dhano 40 kabila 40. Dangi timri nadi mikawo dhano nominees 13 mawuok e hoho mar okak, tikawo nominees kendo moko 13 mawuok Mount Kenya kocha, kasto modongo ti ipore ni wan kaka joluo Nyanza 3 moko, to mano wach mise mana tieko. Hapana, wabedur joma beyo. Kendo anyalo wacho ni anyalo advice jatelo maduong' ni olu mana chik mondo gima katiba wacho ama process malongo ema mondo miyo olu e wachni. Mana kaka iselero kanyo bathe kanyo bende wechego ma bende omiyo ochung' chenro makamano bende oler kanyo yo makare mane ito boke mar 4 kaluwore kod wechego no ok ochopo dwaro mar two-third gender rule, rowere onge kacha ka bende joma thoth ma bende noyier kaka jogoro mongirore wuok. Wanyalo wacho ni thoth gi wuok mane oganda dhot achiel to mamoko owe oko. Ka wadhi mana mbele mapiyo piyo Boniface ito boke mar 5 mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani ogai manyien mar obila kata Inspector General mar obila Jafet Koome nyaka sani ne oromo kod mago obila mopogore kata jotend obila mopogore kinde mabende nyaka sani gitemo mar redo chal mar arita kwe pacho kae. Ahinya kwaseneno nitiere gwenge mopogore nyaka bore Nairobi ka machal mar arita osebedo ka rochore, jopiny osebedo ka ywak matamra gi nono. Correct. Anyalo wacho ni serikal mar Kenya Kwanza ni odonje tich to oyudo changamoto mang'eny kaka drought, insecurity, arita mar kwe maber osebedo ka onge. Kendo wach mar koso mar bedo arita kwe maber Kenya kae osemiyo jogi changamoto maduong' sana. Wachore maling'ling wacho ni samoro polise ni gimwa luongo ni ng'anyo mamuol. Lakini jatend arita kwe Kithure Kindiki owacho ni police en ng'atno mak nyal dhi e ng'anyo mamuol. Lakini anda dwa challenge jatelo maduong' kang'ise ni police ben gin mana dhano. Sama masilahi mage okorang maber iye nyalo wang'. Usenono cases ma police for example gimoro chwanye gi jaode to kawo mana bunde to chwado go jaode to kawo mana bunde to chwado go nyathi kasto endo bende dhi onegore. Koro number 1 nyaka jogi warang kaka gidak maber. Police nyaka warang kaka inyalo gerngi ute mabeyo. Police share ot dhana beach. Iyudo ni police ji abich to gin gi families gi share ot. Hapana. Magi weche ma nyaka rang. Police msara ma police nyaka rang maber. Jogi ochul maber. Emomiyo ko chulgi maber, ana believe ni ko chulgi maber to badhi moko matindo kata 50 magi kawe barabara gi gibro werego. Kendo wacho ni magi weche ma nyaka rang kabisa. Emomiyo magi weche ma nyaka rang kabisa mondo mi arita kwe mar Kenya ka obed maber. E wach ni kendo gima nyalo wacho en ni changes mineno katimre arita kwe mineno kosebedo maonge Kenya kae gie sani. Samoro kidek bedo ni nyochi neno gima nyocho timre mbele kanyo, polise madongo e DCI kocha nyocho chwal mbele to jogi gin go siepegi to siepegi ni e police force kae. Samoro siepegi gie mo intersite jowete gi to ng'anyo mar mondo mi gibed gi ng'anyo mamuol. Correct. Koro magi weche manyaka rang maler kabisa. Yes. To bende kata jatend migawo mar arita e pacho kae Kithure Kindiki nowacho ni koro nyaka sani
obiro weyo wuoyo kumo sebedo ko wuoye ni koro nyaka sani gibiro dhi e gwenge kama bende maundu mopogore opogore bede itimo kod jonjore pacho kae kowacho ni nyaka sani gibiro chako timo pedha mager ahinya ne jonjore pacho kae ka bende wanyalo wacho no chiwo negi siem mager ahinya kowacho ni nyaka sani gibiro negi ponono ni in janjore oko kacha sani sirikal ok biwe sirikal biro kawo ni okang' mage to bende wacho ni okang' mibiro kawnegi en okang' moluwore kod chik kata moluwore kod katiba mapacho kaka wadhi mana mbele mapiyo piyo adwa ni wang'i wach mantiere ito boke mar 9 amano mar gazedni mar The Standard ito boke mar 9 nyaka sani koro od bura mamalo amano nyaka sani oseyudo wanyalo wacho ni giseyudo petitions mabende no chwalnegi madwaro ni othich oko commissioners 4 mag duol matayo weche magiere pacho kae IEBC wanyalo wacho ni gin commissioners mabende no bedo kod pogruok e paro kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati ahinya to e kindego mag yiero kata e kinde mane lando duoko mag yiero mag dwe mar 8 higani. Anyalo wacho ni an gi kokora to gima chalo kamae nasenene no bro biro to nasenene ni bro biro nikech magi commissioners manawacho ni duoko mane chairman mar IBC olando gin ne giego to anyhow marach ni mae timre seche ma chairman mar IBC duol maduong' matelo ni yiero Kenya kae moluor Wafula Chebukati bene dhi retirement dwe higa manyien. Koro akia ni kama otimore to vacuum moro dhi bedo e IBC kae machuno ni nyaka kendo wayier joma nyien matayowa. Petitions 4 gi kalero ni nyaka remo gajwang' matin. Petitions 4 gi wacho ni jogi ne IBC commissioners 4 gi motel ni gi wantiere kanyo kod jalupa commissioner mano Juliana Cherera wantiere kanyo kod commissioner Francis Madenga, Irene Masit kachel kod Justus Nyang'aya. Yes, wachore ni nek gi uphold the constitution. Mar ariyo wachore ni nek gi luoro office magitie gin some allegations moko 4 kamae. Wabro neno gima bro timore but gima nyalo lelo nyakwara Mogajwang en ni ponono ni Justice and Legal Affairs Committee approve wachni to a commission of inquiry bro bedo formed. To ka commission of inquiry osebedo formed to commissioners 4 gi ibro ngisno step aside gibro dhi ywe matin. Kwa muda magidhi ywe matin no gibro yudo msara gi nus ok chulgi full salary. President ma bro form commission no and during that period gibro chamo msara nus kendo gibro dhi ywe matin. Report ma bro woki commission of inquiry president bro act on that report after bang dalo maromo bang ka report osewuok igeno ni jatend piny Kenya moluor William Ruto biro act on the report no bang ndalo 30. Onyalo wacho for example ni anta pogora kodu commission of inquiry wacho na ni maybe for example jalup chairman ema en gi shida e wachni jadek commissioners adek modonka Wanderi Nyagaya kod Masit apuodho gidhi mbele gi tich. Amo nyalo wacho ni commissioners 4 gi ayudo gi ketho omiyo gidhi dala gite wabro yiero commissioners moko 4 to replace them. Mana kama nyakora Mogajwang' wach makamano mipeke ito boke mar 9 kanyo kabendi inyalo nyiewo gazet mar The Standard mar mondo mi isom matuta kotudore kod petition mabende od bura mamalo seyudo madwaro no thich oko commissioners 4 mag duol matayo weche magiere pachoka IEBC mabende ne obalo kod jakom margi Wafula Chebukati kabende kwa dhi chien ito boke mar 8 piny kanyo. Nyaka sani nitiere omenda no mano mar onego bedni jogo mabende yuto margi ni piny omenda no mabende iluongo ni Hustler Fund wageno ni jatend piny Kenya William Ruto biro sidha yanga tarik 1 dwe mar 12 higani kabende wach kae ni mano ken omenda manono. Mano wach mabende wach kanyo kod Regional Commissioner mag gwenge go mag hoho Marokak mano Mohamed Malim. Nadier ni contrary to the dhano ne paro ni Hustlers Fund mane en pesa mag campaign. Yes. Kendo dhano no mor kode sana kata na mor kode sana.
ingeni wang ni sirikal mabiro ni dimiwa pesa nono. Yes. To koro yudhe po nono nosechako ikore gi pesa, to koro wanyalo wacho ni weche olokore. Weche olokore kendo kae kata story ni wabe wandike ko Business Daily kocha. Hustlers Fund ni the maximum maginyalo miye ne 50,000. Kendo idwoke gi interest. To interest mare en akwanata malo 8. Adwa ni ler ne nyakwara Ramogi kanyo makare wacho ni maximum minyalo miye ne 50,000. 50,000 ni mi ng'ata achiel kosi miyo kaka group kata riwruok. 50,000 ni inyalo miu kaka group, ok chiwe ni individuals. Kendo nyaki identify biashara mibro timo kode ma serikal nyaka puodhi ni mae a viable business ma nyalo dwoko returns. Kendo pesa ni en pesa ma kaka se wacho nyaka dwoke gi interest men 8% annually. Kendo jok mane paro ni en pesa mimiye ji nono, hapana. Mae pesa ma serikal dhi chiwo to nyaka ing'e ni ki qualify bu kawe to nyaka dwoke gi interest. Ajiwo mana jogwa man dala kucha, yudhe mwan go, jok manie self help group, maesa kikininde class ama pesa ni obiro yikre or motegno ter application ki qualify omiu pesa kete biashara dongruok e mwandu. Kamano. Ka bende chenro ma kamae mano mar public participation kata mar sumo paro kowuok kuom jopiny kotudore kod omenda no mar Hustler Fund, chenro maket kod ma bende ne waneno ka odiochieng' manyoro notimore e county ma Kisumu. Mana kaka osenyis nyakwara Ramogi ka in ja ohala, ka in rawera, kinyalo bedo ni intiere kod paro maliw mar chako ohala, omenda ni mar Hustler Fund kik we yoko kalore ni en omenda mabiro jolo wego ohala e pacho kae. Kwadhi mana mapiyo piyo e ito boke mar 10 nyaka sani nitiere tuono mar kansa ma bende nyaka sani osebedo ka wanyalo wacho ni kelo pek ahinya ne familia kata nyula mopogore opogore pacho kae. Ka bende odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo mochung' ne weche go mag thieth e pacho kae Susan Wafula ne osidho ayanga kata no yawa ayanga romo ma bende biro konyo e kedo kod tuo mar kansa e pacho kae. Nadir kendo aparo ni ma is timely nikech tuo mar kansa ni to koro osebiro matek kabisa. Kendo kokwarango matut kaka wabiro konyo to aneno ka odhi hinyowa kabisa. An amor kabisa counties wa kaka machalo Kisumu. Amor gi county ma Kisumu sana. Moluor ngire Anyang' Nyong'o temo sana dala kocha kendo osemedo kelo mashinde mabeyo manyalo konyo dala kocha. Kendo ana wuoyo mana kod governors wa moko mantie counties mopogore opogore ka Migori kaka Siaya kocha. Temie uru neno kaka unyalo kedo gi tuo mar kansa ni. Wach chieth en gima koripo beno wakawo ngima mar dhano, afya mar dhano okoripo beno wakawo e yo mayot. Sam ng'e ni ngima yako nyalo mondo Ramogi kae to wawuoyo go ganda makwar mawinjo kuonde ma gintie seche ma winjo kata neno seche ma gintie sani. Omiyo wacho ni your health is your wealth. Kendo anta mor sana gi chenro machalo kamae. Kendo mashinde mang'eny oripo beno ni kelo Kenya kae. Chieth mar kansa koripo beno kotimore tibedo condemned to death, hapana. Nitie joma oseyudo tuoni kendo ne detect at early stages ba gidhi through the right process mamoko gin cancer free samo wuoyo kodini. Omiyo gima biro konyowa en ni wa invest e mashinde masani manyalo konyowa maber. Nengo chieth sirikal kadwa konyo joge, nengo chieth kaka gik moko kaka kansa gi dwoko chien. Wek ng'awo price mag treatment screening gi iketo malo kabisa. Familia makoro samoro kata survive gi $10 kende odiochieng' achiel. Ento dwa yudo kure for example 100 mondo dhi screening one day ok binyalore. Omiyo anta wuoyo gi jatend moluor jatelo migawo mar chieth e pacho kae ni kang'ise ni mae to initiative maber, but going forward we need to invest into machines moko mang'eny watergi sana mashinani kucha dhano tuo. En hawi marach pare jo isin jomoko tuo kansa to giketa ni gituo kansa. Gibiro mana ng'eyo dakika mogik. Dhano kia ng'ato tuo dhano to wacho mana gik ginono. To kara ng'ani ok odhi screening. Ing'eni king'eyo chon tineno kaka idil gi situation ni. E time mowinjore je mang'eny wan gi cases ok adwa luongo nying ng'ato but wan gi cases kata public figures mosedhi through the process
ba ochango maber. Kabe ni nyaka sani wacho ni cases go mag kansa mar thuno kaachiel kod kansa no mabako dhod nyodo kata dhod nyuol mar wakeini ema sani ng'eny ahinya e pacho kae. Kabende okumba mar thieth mar NHIF e higa mar 2021 notiyo kod omenda bilion 3.8 e thiedho jotuo maderom 47,000 mago jotuo mag kansa. Kabende higa mar 2020 piny Kenya noyudo jotuo kata nobedo kod jotuo mag kansa manyien mago maderom 42,000. Kabende thoe mabende nokel kanyo kod tuo mar kansa to ne gin 27,000 mane higa mar 2020. Kabende wacho ni e kaunti ma Nairobi kaachiel kod gwenge go ma kadhowath nam chumbi tuono mar kansa mar thuno ahinya te kinde joma wakeini ema ng'eny ahinya e gwenge go mag Nairobi, Nyanza kaachiel kod Imbo mar Kenya. Kansa mamako dhod mar nyodo mar joma mine ng'eny ahinya, to kansa makamana ahinya omako jogo mabende odak kod kute mag ayaki. Kabende gwenge go mag Kericho to kansa no mar duol kata esophageal cancer ema ng'eny ahinya e gwenge miyo sirkal onego bed ni goyo okang' makare ahinya e kedo kata e rakruok kod tuo mar kansa e pacho kae. Boniface adwa ni waket tenge gazedni mar The Standard. Mita nitiere wach machielo momako wang'e gazedni mar The Standard kapok wadhi e gazet machielo mar Daily Nation. Wach momako wang'e gazet mar The Standard en ni namba 14 kacha kama neno kaka jamiluongo ni fraudster tinde giforge papers mondo giyudgo tije sama jomo qualify graduates to suffer. En wach malich ahinya kendo anta paro ni akiana ng'o mosetimore gi dhano. Migepe kaka marango certificates mag dhano Kenya kae nyaka gitim nonro matut mondo gineni to ang'o marach. Gazeti wacho ni joma ng'eny graduates kata matiyo kuonde ma ji nitie kirango papers gi malong'o gin gik maonge, gin gik miluongo ni hotel. Ng'ato mitich en kata manager mari to ok onyal kata ndiko 2 paragraphs botiek. Gin gik ma nyaka koro ranga kabisa nikech Kenya kae miwacho ni josomo kabisa. To kara idwa puodhu nade kaka jomosomo sama ng'eny ji gin mana gi fake certificates. Aparo ni gima wacho ni samori sewinjo. Kendo tabu maduong' Kenya kae kabisa. Dhano dhi for forged certificate. Jok dwa somo. Kata mana mbalariany kuondegi. Dhano chaka somo matin ni after kata 6 months. Oseyudo certificate. Osewerego. Omiyo mae wach manyaka rang kabisa, otherwise aneno ka wacho mibugo moro mbele kae maduong' kabisa. Kabende duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC nyaka sani koro osechiwo boke moro mabende osechiwo wacho kanyo no chiwo circular ne mbalariany ma pacho kae mar mondo mi ko tudore kod weche go mag chiwo certificates. Wanyalo wacho ni aoyaye maponono miyo jomoko bedo kod certificates mabandia. Kabende oboke ni mar 14 mar The Standard oler kanyo yo makare gimomiyo jomoko tiyo kod certificate mabandia kata moko winjore. Kabendi wacho kanyo ni tiji mathoth dwaro ni bed kod certificates mamoko to ponono lony ma intiere godo to lony to tin. Kabendi wacho kanyo ni kata kombe moko mag siasa miyiere ji moko kuom gi dwaro ni ibed kod rang'inya mamalo mar somo mabende owacho ni iwacho kanyo no romore kod telo kata kom mabende dwaro. Kabendi mana kamano bende wachni bende nitiere apise moko kata mag sirikal mabende dwaro ni ibed kod oboke go manyiso ni isomo ponono nyaka e mbalariany. Gino maponono miyo jomoko ka maling'ling obiro ni nyalo yudo tijno giringo mar mondo mi giyud oboke manyalo miyo giyudo tich makamano. Kabende nitiere moro mabende wanyalo wacho ni en yom mabende osebedo ng'iyo certificates mabende gin mago ma opuodhi kod mago ma ok opuodhi. Wach makamano nyaka Ramogi jwang'o mipeke ito boke mar 14 to weche makamagi ema koro miyo jogo maponono nitiere kod certificates mag adiera ok yud tich, to jogo ma nitiere kod certificates mabandia maonge lony moramora ema sani koro yudo tich. En wach kaka ng'adi matin kapok watieko gi gazet mar Standard. En wach malit kabisa. An ang'eyo nyithindwa kata wadewa mang'eny mo qualify Kenya kae ma dwaro mana gima ginyalo timo. To en wach malit nani nyathiwe gi school botimo kata masters level to en gi certificate kata kani per sanduku kacha ok tim onge gima konyego. Emo miyo yudo ka nyithindo gi samoro gidhi e cases mag depression, yudo ka samoro depression ni koro dhi ahinya, onge ng'ama wuoyo kod botimo ne counseling. Iyudo ka nyathi mosomo maber mi kaw pesa ni bi puonjo maber
samoro commit kata suicide en wach malit kabisa. Omiyo jogo mong'e ni ok odhi skul, wadhi uri skul. Jaluo ok en jamibadhi. Jaluo dhi skul maber. Jaluo ok en ng'ama ohero mibadhi, ok ohero shortcut. Jaluo en ng'ama dhi skul maber, to degree ne chata oyudo maber, to oloso gike maber. En wach malich kabisa kendo en wach malich kabisa kendo duol ma puodho certificates gi nyaka koro ne gima ginyalo timo mondo gikony go gande joluo. Erokamano. Ka waketo tenge Gaset mar The Standard okinyi ma kawuono alidhane mapiyo piyo bende Gaset mar Daily Nation okinyi ma kawuono ka waneno thuon wach ma bende omi pek e Gaset mar Daily Nation okinyi ma kawuono gimiyo pek wach ni mar Cyrus Jirongo. Ang'o miyo wach ma kama imenya ahinya a Boniface? Cyrus Jirongo kaka ung'eyo ne kata gie sani pod en politician malich kabisa, to gie higni mokalo ka bende en ng'ama lich kabisa. 1990, 1991, 92, 93 Cyrus Jirongo an ne pod athin but nawinjo Cyrus Jirongo nawinjo humbe nopogo ga 500 moro kanyo en na gi pesa dabal ma kama ochope to en gi pesa 500 mang'eny kabisa. Koro Gaset mar Nation omiyo pek wach ni nikech wachore ni Cyrus Jirongo nodhi e bengi miluongo ni Post Bank Credit ba oholo nodhi kawo loan e bengi ni. To loan mane Cyrus Jirongo kawo notiyo kaka neno samoro loans ma ji kawo gi. Inyalo tiyo gi logbook am inyalo tiyo kod title deed. Koro notiyo gi title deed mar lo mokawo go loan ni. Loan manokawo ni ne en pesa mastin gi esacha ne en gimoro 1.1 billion gi 1.65 billion. Billion achiel nukta achiel kod billion achiel nukta auchiel abich gi higni ka. Ne gin higni mathoth diere ka. Kasto Cyrus Jirongo nochiwo title deed as collateral manokawo loan ni. Koro yudore ni title deed mane bwana Jirongo chiwo ne en title deed mar sirikal. Be isewinjo wach machalo kamano, idhi kawo loan e bank to loan mikawo ni ikawo gi title deed mar serikal. Kama nogole title deed mar serikal ing'en ji kia. Koro pesa ni osebedo ka nyuol gimiluongo ni accumulated interest. Emo pile up bochopo sani billion 40. Ne gin pesa ma nokawo gin tranches. Billion achiel nukta achiel, billion achiel nukta abich gi billions moko kanyo. Ne gichop kata billion abich. Koro pesa gi osebedo ka nyuol over the years. To gima koro mako dhogwa mogik ni ng'ani nodhi kawo loan e bank gi title deed mar serikal. Lo manokawo godo lobno title deed nen mar serikal. Matene ni en lo mabende ok nyal bedo auction. Correct. Ok en lo nyal bedo auction. En wach matek jocha neno kod odadhogi kod okwach kich EACC kacha nyoka osiepene moko manobedo implicated e weche gi moluor bwana Muradhe kod jok machalo kamago kabiluongo nying jomoko ka but nyochi neno en wach kata EACC akian gidwa yalo kes ni nadi en wach matek kabisa. Jirongo nogolo kure title deed mar serikal manokawo odhi keto kaka collateral kokawo go loan dhogo moko awuoro kabisa ka gik machalo kama nyalo timore Kenya kae but gima nyalo wacho en ni adiere mondo lu mondo the due process of the law should be followed mondo oyud kaka wach ni bedo sorted out mapiyo kaka nyalore. Ka bendi wacho ni bengi no mar Post Bank Credit en achiel kuom bengi madero ma 17 ma bende ne opodho mano e higa mar 1900 kaluwore ni ne nitiere josiasa mathoth ma bende ne siko kaka hola kata ne holo ne giholo bilionde kowuok e bengi ma kamano to ok giduoki. Achiel kuom gidogero koro sayud Cyrus Jirongo. Samoro billions mane gikawo gimomiyo changie e podho mar bengi ni nikech bengi ni chien kucha anyalo paro kata mana jonyuolwa babana ne nitie puonj taparo ni for example banks kaka magi mane chulogi kendo Post Bank Credit gi magi bengi mane tie chon mano nochung motegno kabisa to koro loans mosekawo kawe bengi gi politicians to ok duokgi samoro momiyo bengi ni nopodho. Akawa dhi mbele ito boke mar 4 mar gazeti mar Daily Nation okinyi makabuono nyaka sani koro nitiere jogo mabende awuoka wanyalo wacho ni gijo Raila kachiel kod jo Ruto sani koro podi wanyalo neno ni gintiere kod ywaruok matin wanyalo wacho ni e od bura kacha inyanya kotudore kod lemo mabende gidwaro. En adier en ywaruok matek kacha e od bura kacha sana ineno wachi yala ni to koro okelo tabu maduong' kabisa nikech kata duond bura mar Azimio kod duond bura mar Kenya Kwanza
final list mitero e od bura mar Yala kanyal wacho ni gise winjore maber. Neno ka nitie intense lobbying koni gi kocha, to mondo mi idhi kacha nyaka yud mana support maber. To seche machalo kamae nyaka I reach out to your opponent be, nikech in as much as party ni support mano kende okoromo, nyaka the other side bende mi ombulu maber. Ageno ni jogi bro winjore. An gima anyalo wacho gi kokora en ni wawekuru tero jogo mayom e od bura mar Yala, kendo jogo mose serve Yala higni machien kacha to pok waneno matunda mar service margi ji kaelago. Anawacho ni kik waduoki. Sa osechopo manyaka wayier leaders mabeyo mondo mi wago okang' maber, okang' mar dongo mbele kae. Nyaka wa invest e jogo politicians man gi vision mabro konyo wachien kacha, ngat mabro payo no barabara e gweng kacha, ngat mabro keto nwa stima, ngat mabro keto nwa pi. Magi e jogo, to jogi e sama gibiro nu chan magi sama wuoyo cha magi kwayo ga kura seche go migo e kogno jogi. Leader marachi ng'eya for example in Garambe for kata mana moro matin mana kor gweng kanyo tiluonge kaka guest of honor to dhi missing chieng' Arambe. Mago jok mawere urugo kabisa. Mano ng'eyo ni kisekete kom to koro bolal chuth. Yeah, correct. Omiyo nyaka koro wayier mana jotelo maber mondo mi wago kura, mondo mi wago okang' mwadwaro mbele kacha kaka joluo. Ageno ni Azimio kod joka Kenya Kwanza bro winjere mondo giset out wachni mapiyo kaka nyalore. Ka bende odiochieng' ma kawuono igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro romo kata biro bago romo mar ang'wen ma bende osebedo godo kod jod bura mago mag riwruok mar Kenya Kwanza. Ka bende romo makamano mabiro tok jatend Azimio la Umoja Raila Odinga bende yande oromo kod senators kata jogo ma bende wuok e kweth mar Azimio la Umoja. Ka bende romo makamagi bende biro e kinde ma bende wanyalo wacho ni mano motelo ne mano yiero man bende biro timore kanyo, kata biro timore mano mar Yala monego bed ni timore. Romo nitie kae jo Kenya Kwanza gin gi weche gi magidwa ni sort out. Kaka ing'eyo ni ne gisengo jo Kenya gik modhuro kabisa, kendo sama wuoyo ni gin gi pressure mang'eny kabisa nikech gin to gionge options, nyaka gimiyo mana gik mane gichikowa. Kendo wadwa hold gi them into account, ama jo piny bro hold gi into account kaluwore kod gik mane gichikogi. Azimio koni be romo chiki. Aneno kacha asesome moluor migosi Raila Odinga wacho ni saa osechopo manyaka koro waket jogi tesre mondo gi deliver nwa gik mane gichikowa, kendo owacho ni kakoro tek to gik moko kaka ng'anyo mumuol ka an chun kendo wadogi wa revisit gi matin kendo nikech samoro ng'anyo mamuol notiyo gik makamago winjo ka wachore gi seche liekore gi seche gi. Ageno nen obro bedo ng'anyo mamuol ma ok ni mwando dhani bro kethi. Ing'e ni gima osehinyowa kabisa Kenya kae ka ji odhi ng'anyo mamuol to vijande kawo advantage, giketho biashara mag ji, gik machalo kamago. Ageno ne ok bichopo kanyo. To ana nyalo wacho ni samoro ji ema kia, samoro bugo mano ayude jogi samoro bende duong' kabisa ma ok ginyal pong'e nyadichiel kata mana 100 days mu wacho ni samoro ok bi nyalore. Winjo kacha ka jalup ker osewacho ni miwauru time, bedur patient kodwa. No se wacho no mede kata thuolo mar higa achiel monde. Yes. Ngisi ni kidhi skul matin tiwa inyalo riwo achiel kuom achiel tiyudo ni bugo mane giyudo kacha samoro en bugo maduong' kabisa. Ka bende bathe kanyo bende waneno ka podi gin mana weche gi ma bende osechwala kata petition mosechwale od bura mamalo kacha madwaro mar mondo mi othich oko commissioners ang'wen mag IEBC. Wach makamano ne waselidhe Gaset mar The Standard. Ka bende nyaka sani bende doho chungo chenro mar dayo dho jongoro mogirore ma bende dhi mbele e od bura mamalo. Ituboke mar 6 mar Gaset ni mar Daily Nation na Bonfesa mana mapiyo piyo kapok watieko kinyi makawone. Luongo kae ni American philanthropist Bill Gates nyaka sani koro iwacho ni ipuoye kuom chenro no mar bedo health volunteer ainyanya to e county ma Makueni ma bende wacho no dichieng manyoro ne ntiere pacho kae kendo anno kundike Gaset ni mar Daily Nation. Bill Gates ni en achiel kuom jogo man gi mwandu mang'eny kabisa piny mangima.
kendo anto biro ne Kenya ka omora kabisa nikech en ng'atno ma is a philanthropist, ng'at ma otiyo sana ochiwo gik moko makonyo oganda, gik moko kaka weche chieth gi gik moko kaka weche dongruok, pur, gik machalo kamago. Kendo anto biro ne Kenya kae omora kabisa. Ageno ni biro ne Kenya kae biro miyowa matunda malong'o, kendo ageno ni kata jogo manyoro mogo Makueni kucha, gavana ma Makueni, Mtula Kilonzo Junior, nyo gibedo gi twak makende ba giwinjore achiel ariyo adek, ma kata kan odok Amerika, piny Amerika kucha, to owenwa gimoro matin manyalo konyowa Kenya kae. Aka bende opuoyo kanyo jochiw thieth kata health volunteers ma bende yudore e county ma Makueni kocha. Ito boke mar 8 bende pod gin mana weche go ma otudore kod arita kwe pacho kae, ka bende nitiere kanyo jatend migawo mochung' ne weche go mag arita Kithure Kindiki. Yes, Kithure Kindiki ni kae, tycoon moro ni kae ma odwaro ni sirikal okonye mondo e wach mar aparo no nyiewo property moro maduong' to nitie kaka chande. Koro dwaro ni sirikal okonye mondo ne ane kaka haki mare, ratiro mare inyalo lu seche machalo kamae. Oparo ni ofil ni ratiro mare rochore, kendo property mobedo involved en mar pesa mang'eny kabisa. Koro dwaro ni jatend migawo mar chung' ne arita kwe Kenya kae, Kithure Kindiki, okonye gi wach ni seche machalo kamae. Mitantiere wach machielo momako wang'e Gaset ni mar Daily Nation ka watieke okinyi ma kawuono Boniface. Okanyal wacho ni nitie wach maduong' osemako wang'a kae. E Gaset mar Daily Nation kae aparo ni wadhi maber gi twak. An gima nyalo wacho ma kendo nyalo medo en ni katieko en ni wach ma wacho chien kocha ka standard kocha, wach mar fake degrees ni nyaka wane gima wanyalo timo mondo mi wabed joma beyo. Kok idhi skul, idhi skul, rang kaka inyalo dhi skul mondo imed go oboke maber ma kata nafas ni yudre kamoro momiyi gimoro mondo itim, tibedo ng'ama competent. Ok ni kichopo kacha pod ijaki chako manyruok kodi, ng'isi ni ng'ane chung' malo dhi tich, akia ang'o tich momiyi be ok inyal tiyo, in mana ng'ama ichoga choga. Hapana, nyaka wabed joma beyo kendo wadhi skul. Oganda ma Jaluo kaka asewacho chien kacha ne gin joma beyo kabisa kendo gihero gik moriere. Erokamano. Aka bende agombo ni wang'iane machinglo moro mantiere Gaset ni mar Daily Nation ito boke mar 18 mana ka watieko. Ka wang'iyo machinglo ma kamae king'iyo iluonge ni test tube, ma bende waneno ka nitiere jang'ad bura moro ma nitiere ei test tube kanyo. To ka wang'iyo surane makare ochalo jang'ad bura ma wanyalo bedo ni wang'eyo. Ka bende nitiere jomoko kanyo ogirwako law maratong' kaachiel koda majana. Nitiere mano moting'o iluonge ni medal, mano mondik PS nominee kaachiel kod CS position. Machinglo ni ang'iye kae ochopo kama koro moluor Chief Justice Martha Koome nyaka koro kisungu wacho ni she must come equal to the task. Nikech gima jogi temo wacho kae en ni weche koro tek vetting mar jolup migepe kae, jo PS kod Chief Administrative Secretary. Odhi bedo matek kabisa nikech jatend piny Kenya nyaka balance regional, nyaka take into account regional balance mwa wacho cha, gender, two-third gender rule, tribalism. Odhi bedo wach matek kabisa. To samoro ma opportunity ma jatend piny Kenya dwa tiyo go mondo oriward jok mano chung' kode kano gidhi e yiero. En wach matek kabisa. Ka bende ndik malo kanyo ni the litmus test. Litmus no keti in quotes. Correct. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ichopo walidh ne nyakwara Ramogi Ajwang' gigo mantiere Gaset mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Nyakwara Ramogi Ajwang' kanyo mwachopo godo e giko mar nonro mar Gaset okinyi ma kawuono. Gaset momori inyalo kawo thuolo mari idhi nyiewi bed piny isom e yo makare. Wakaw yo matin tok yo marwa abiro duogo kod twak mokwongo e chenro ni mar piny. Kik idhi mabor.